nikech nyade mang'eny ing'eni yudhe gi bende gin frustrated over cash. Ko the political class misuse gi. A case study, I think I'll tell my mheshimiwa here, the moment you are doing the right thing, the moment you serve the public correctly, you don't even need security. The public will be your security. Anyalo paro ni ongeza moro mane chieng moro no obede gi Raila, the late our party leader. Onge chieng moro mane obede gi Raila kamoro. Mano ok yudo ga ka jopiny ni around kanyo madwa ni Raila no ni safe. Ne ok chul gi actually jo wa ma yier gi ma ko ne miyo gi gimoro ka giduogo ko gidiyo jogi to miyo gi gimoro, but Raila as a person come beno kine kata ka gipenjo ni baba ko na ok ango ineno gi because Raila ever ne wacho agenda ma affect japiny ma kawaida. Japiny no nge Raila kaka mai ngama fight noa ko kata jo mo yier gi ka ginyalo timo their functions, their roles effectively, ma japiny neno ni Joyce to no nyoro no rado gi mine magasweka no empower minego mabu bedo security na samudhi ko mokodito minego be mo idoka kurite kanyo. She doesn't need tingo we pare ma goji elbow mang kutigo to omiyo bicha to work. Ko gunism leaders we mu breed this culture e jowa matindo nikech magi jowa magi juwuotwa magi wetena jowa matindo gi leaders ka advantage ni they are jobless, they are hopelessness manti kuomgi. Ko iluongo gi tinyiso gi ni kawuono wadhi go ng'ane kawuono ang siling 500 kata 1,000 nitie. Koro gi take advantage. Of the joblessness, the situation ma jo matindo. Ka wadwa tiko gini to leadership gi jo leaders wage matiko gine manyaka gibeda into their senses to giwacho ni we don't need to do this. We need to take this direction. People look at gini ruma. Makama kage kanye gume na ngadi wanu yina mar mondo miatie gi Dr. Sogo nikech pod wantiere koduka ikintulu mar dakika 30 mabiro. Dr. Sogo ntiere koda chenro mabende nyako ringe kono romo kanyo saa 2 mar okinyi. To Dr. Sogo dak ni mulo na wacho vuvuzela. Kinde moko awinjo ki iwacho vuvuzela ni rombe midhi tang'o matimore gi vuvuzela ibro bedo kileronwa gi chenro miseta e county mano ma Homa Bay chakre yieri kaka woman rep jod bura e county ma Homa Bay. Na umeni jopiny chak yieri kendo e yier